Nyakwara Mugejuang dakika en 36 tok sapar gario marokinyi machiegni nonro mar gazet okinyi makawuono matai nyinga Joyce Oduora ntiere kae kod jafwambo wadwa Boniface Otieno mar mondo mi wamisiso mar ng'eyo gigo manitiere gazet. Ichiew nade okinyi makawuono Boniface? Achiew maber manai ageno ni ibende ichiew maber odiochieng' makawuono. Mana kaka isewacho wan kae mondo mi wanon ne Nyakwara Mugejuang oboke mondo mano oboke man omiye siso nyalo kawo nafasi mare mondo odhi onyiew bang'e kacha. Kong'iyo gazet mano ma Daily Nation kod The Standard, depa ni gazet mane manyalo usore e odiochieng' makawuono Boniface? An aparo ni wach tho mar nyadendi Agnes Wanjiru ni aparo ni en gi uzito mohingo story ma jo Nation ondiko mar weche kaka pesa ma osebed kimiyo skunde pacho kae osebedo kadok piny kuom muda malach. Mana kaka nwa ng'eyo chien kacha men nyadendi manoneg kod ja British soldier to mondo mi family mare yud justice osebedo en gino mosebedo ka family mare osebedo ka gombo ni giyud justice but ko bang' timo nonro kuom muda malach sana koro oseyudore ni ng'ano manonege kendo idwaro ni mondo gole piny mar British kocha mondo okele Kenya kae mondo kesi no bed kadhi mbele. Wang'eyo ni nek makamae gazet mar The Standard nek makama notimore higa mar 2012 nyaka sani koro familia makamano oserito kuom thuolo ma higni mathoth kendo iwacho wanyalo wacho ni thuolo mar higni 13 koro mar mondo mi gine kaka ginyalo yudo ratiro mano tokne kamano mar nyathigi. Gazet mar The Standard omenyo sigana makamae kendo sani koro familia makamano nyalo bedo kod fungro kalore ni kata nyenga jalweny kata British Army manotimo maundu makamano mane obambe kaito onege kaito wito ringrene e septic tank. Sani koro se yanga nyinge kai ni luonge ni Robert James Pakis. Kata kamano nyaka sani koro sigana makamano gazeti mar The Standard omie peke it gazeti mar ang'wen. Yuarruok makoni kod kocha podi nitiere kalore ni familia makamano bende chich ni nyalo bedo ni nitiere kaka sirikal mano mar piny Kenya kod sirikal no mano mar United Kingdom sani koro umo maundu manotim to mana kaka isewacho higni 13 koro gigeno ni gibiro bedo ka giyudo ratiro margi. Nyathine mane jadweche 5 e kinde mane maundu makama otimore sani koro ja higni 13 en ng'at ma koro nyalo ng'eyo ni gini notimore ne minwa kendo wageno ni gibo bedo ka giyudo ratiro margi e yo makare. Kopogore kod mano gazet mar The Standard bende omenyo weche mopogore opogore ma Nyakwara Mugejuang bende nyalo somo. Adwani wachak kod gazet mano ma Daily Nation kalno ni mane gazet mantiere godo achieng' okinyi makawuono weche mopogore opogore gimiyo pek okinyi makawuono mano moriwo yuarruok ma bende sani koro pod nitiere. Ondike kae ni police recruitment saga MPs give 2-day deadline. Kiwacho ni 2 government agencies have until Thursday to agree and set hiring date. Wang'eyo ni mano en National Police Service kod National Police Service Commission mage migepe ariyo manitiere kod yuarruok. Weche mabende timore kanyo ka jatend piny Kenya William Ruto sani koro siro special economic zones makoro wacho ni biro bedo ka nyuolo tije mopogore opogore. Wach momi pek en kotudore kod weche mag school capitation makoro wacho ka ni free school funds drop to 7-year low. Iwacho ni mano e pesa matin mogik ma osechwal ne skunde nyaka ne chenro mano mar chwalo somo manono chaka yange pacho kae. Mane wach madwa na chak godo Boniface kata kamano kapok wachako kod wach makamano kwa nyalo mana ng'iyo piny kanyo kaka Faith Kipyegon odiochieng' manyoro noting'o malo bendera mar piny Kenya e ng'weye mago madhi mbele e boma ma Tokyo e pinyno mano mar Japan. Ka bende king'iye kanyo nomor aduwa ka koro ka toka nose yudo goldi mane ng'weye mag mita 1500 mano ringo odiochieng' manyoro Boniface. En adier kwa chako mana kaka isewacho ni Nyakwara Mugejuang mokwongo pak gi puoch ni Faith komiyowa gold 500 meters ng'wech manyoring nyore piny Japan kendo osebedo en nyadendi mosebedo kating'o nying Kenya malo kabisa. Wamor kabisa kod tich motiyo nwa e yore ng'wech. Mar ariyo kanyalo mana medo wacho e sigana mokwongo ma Daily Nation oketo. Adwani wadhi it gazet mar ariyo mano mar gazet ni mar Daily Nation mar mondo mi wang'iyane matut kotudore kod wanyalo wacho ni kaka skunde sani koro wang'e ni skunde biro bedo ka loro mano dwe manyien kata kamano sani koro jotend skunde pod ywaka ni omenda pok ochwal negi nyaka gi sani.
Aparo ni wach ni wasebedo kwa wache chien kacha. Skunde osebedo ka ywak kabisa pacho kae, secondary schools wantiere go. Kendo iyudo kata ka jopuonje mag secondary schools, head teachers, principals mag secondary school, chuno gi mondo kata samoro gi lor simu, chuno gi mondo ka gineno suppliers ka biro to giwuok gi drisa, giwuok gi dhoute machien, gidwa hepo gi nikech sirikal ok osebedo ka miyo gi pesa on time, mano number one. Mar ariyo en ni kata pesa ma sirikal osebedo ka miyo skunde, wachore kae ni osebedo kodok chien. Chien kacha ama wang'eyo ni sirikal obedo miyo skunde nyathi ka nyathi yudo Sh22,244, lakini wachore kae ni koro sirikal osebedo ka chiwo pesa matin kabisa, duoke to Sh15,614. Mae nyiso nang'o? Mae wachonwa ni wabro neno ka nyithindo mang'eny ok bi dhi mbele gi somo margi e yo mowinjore, nikech for example kanyocha yudo 22,000 to koro sani sirikal golo Sh15,000. Mae nyiso ni janyuol ema bro dhi ofuko ne mondo med pesa modong' cha, to seche moko janyuol en kotimo budget mare to seng'eyo ni an gi kokora orbo bed nagolo Sh10,000, kimede Sh5,000 cha obro yudo ka en gi pek kabisa. Omiyo ananeno ka nyithindo mang'eny ma are deserving ok bi dhi e skul kaka owinjore. Ok ang'eyo ni sirikal bro timo nang'o mondo mi wane ni to wadwa konyo nyithindwa nadi. Day schools gi gibeyo kabisa, gikonyo nyithindo mawuok families ma samoro yuto margi ok ber, to gigombo ni nyathigi samoro dhi schools. Day schools gi moko perform maber kabisa, kendo ananyalo wacho ni kata moko kuom mondo some day school. Ibro yudo ka skunde mantie day schools gigo magi chano gin kaka infrastructure, ibro ka laboratories onge malong'o, classes onge malong'o, to magi ok bitimore ka sirikal medo mana duoko pesa mondo bende gimiyo nyathi ka nyathi chien higa ka higa. Iwacho ni osedok chien for the last 7 years. To osedok chien for the last 7 years, lakini higa ni emo nyalo wacho no doke chien bo chopo piny mogik. Ka wang'eyo ni chieng' ngeso mano mar juma mokalo jatend piny Kenya William Ruto noromo kod jopuonje maderom 10,000 mane kar jot mar jatend piny bore Nairobi kae, kama ne oyango ni adiera nitiere deko e chwalo omenda ma miyo jopuonjre skunde. Kata kamano noyango ni migawo mochung'ne wechego mag somo e pacho kae kotudore kod migawo mochung'ne wechego mag omenda bro bedo ka neno kaka ginyalo manyo solution mano ma permanent kochopa dwe mar 12 mano mar higani kata giko mar higani. To kata kamano magi duto timore kinde ma bende osebed kiseyo moko kuom jotend skunde ni gine makoro gichwal nonro mayango kwan mag jopuonjre manitiere skunde. Ka bende nyaka sani koro migawo mochung'ne wechego mag somo wacho ni skunde makoro chwalo mana records magge maber ema osebedo verified. Kendo aneno kae ka nitiere moko kuom skunde magazedni ma Daily Nation otemo menyo ka koro giyango ni nitiere principal mawuok e skul moro mayudore Northern Kenya. Wacho ni skunde oseyudo mano omenda maderom Sh3,324 mano ma imiyo japuonjre ka japuonjre e tamni. Matiende ni nitiere omenda maderom Sh1,165 ma sani koro rem podi nitiere. To ka wang'iyo nitiere skul machielo Samburu ma bende koro wacho ni gin to gin bende giwacho ni omenda makamano ema giseyudo ka koro nyaka sani gintiere kod deficit mano maderom Sh629 mano ma winjo bed ni miyo japuonjre higa ka higa omenda mapoko chwala. To mwang'iyo ni sirikal winjo bed ni chwalo omenda ne skunde e trenches adek. Matiende ni first term winjo bed ni chiwo 50%, second term 30%, third term 20%. Kata kamano mano kosebedo katimore. To kupogore kod mano, Boniface bende bathe kae, anno ka jopuonje mago mag mbalariany bende osingo ni gibro bedo ka gidhi e ng'anyo. En wach matek, aneno mudho e sekta mar somo pacho kae wik makoro wachako ni ama mbele kae, nikech ineno ka secondary schools kucha joka ywak ni ok gisebedo ka giyudo pesa mowinjore mondo mi gitae weche mag somo kaka dwarore. To jo university koni be aneno ka giwacho ni gibuogo, giwacho ni gibro dhi e ng'anyo kachakre kawuono gotieno, nikech gisebedo ka giwuoyo kod sirikal mondo through Salaries and Remuneration Commission mondo mi CBS mane gi sign chien kacha ogol pesa mane giwinjore to kochopo gi seche machalo kama gi pesa gi pok owuok.
en wach matek kabisa sekta mar somo akia ni biro timore nadi nikech wang'eyo ni seche ma nyithindo mantie skul ka lecturers odhi strike to kata mana coverage mar syllabus biro dok chien. Ibiro yudo ka timelines kata mag graduations ka nyalo kethore. Sirikal oripone ni to weche machalo kaka mag somo gidwa timo ang'o mondo somb nyithindwa kik ng'ukre e skunde ma gin tie pacho kae. Lecturers wacho ni gino gibi chamo promises, gidwaro pesa. Ka nyaka sani giwacho ni ng'anyo margi nyaka dhi mbele to ginyalo mana chungo ng'anyo ka demands gi adek ochopi. Nikech odiochieng' manyono aneno ka Universities Academic Staff Union UASU kachiel kod Kenya University Staff Union KUSU odiochieng' manyoro ne giwacho ni lecturers biro mana chungo ng'anyo margi ka nitiere dwaro margi adek ma ochopi. Mokwongo en mar mondo mi ogol omenda maderom bilion 2.73 mano mar phase mar ariyo kata tielo mar ariyo mano mar collective bargain agreement kata CBA mane gichopo e winjruok e kind higa mar 2021 2025. Mar ariyo giwacho kanyo mowinjo bed ni igolo dwe mar abiriyo mano ma higa ni. Mar ariyo gidwaro mar mondo mi ochulgi bilion 7.9 mano arrears mane odong' e collective bargain agreement mano mar 2017-2021 kachiel kod keto kogno e winjruok manyien mano mar 2025-2029. Mage moko kuom dwaro mag lecturers e pacho kae. Wageno ni bober ka ichopo dwaro margi mondo gin bende kik ging'uk chenro mag somo nyate tiegruok kuonde tiegruok mamalo. Wageno first years koka yande odonje skul pok gisomo kata to koro ka lecturers obwogo mar ng'anyo mano biro bedo ka rocho chenro mag somo e kuonde somo mopogore opogore. Boniface Adono adhi gazet mar adek mano mar gazet ma Daily Nation. Nitiere sigana moro ma bende nomako wang' ahinya kendo en sigana no malit ahinya kotudore kod maundu din ma coach makoro sani koro miyo nitiere jago moro kae ma olalo kata nyithinde 6 ne owito ngimagi kata notho e bungu mano mar Kwa Binzaro mayudore e kaunti ma Kilifi. Kendo no ka oket sigana moro kae mar miyo moro ne nitiere mane ode kama bang'e nitiere jago moro ne obiro mane ode kanyo to kwa simbe mar ong'we yamo. Jago no kano sebiro kwa simbe mar ong'we yamo to gocho ne owadgi to giwuoyo dholuo mama wacho ni kata bedo ni nokia dholuo to bang'e ema koro nofwenyo ni jago no moyang nyinge kaka Otieno nogocho ne owadgi miluongo no Duor ka koro ngiso owadgi ni nyithinde 6 te owito ngimagi e bungu ma Kwa Binzaro. Wach Kwa Binzaro Kilifi County ni olit kabisa kendo kata mana kwan jogo moselalo ngimagi koro thoth kabisa. An gima osebedo kama kodhoga kabisa en ni kata mana jowa ma oganda mar onagi osebedo kalalo ngimagi kabisa e weche machalo kamagie. Gima pok ang'eyo en ni ere kaka ng'ato nyalo goli ba change pachi gi weche mag dini mang'isi ni kitimo fasting ama kitweyo kuom muda machalo kamae to shida ni ma chandi cha school fees moro manyochi manyo matek chama rent moro machando wicha ibro yudo. Apara Boniface ni en kaluore kod chandruoge mopogore opogore ma ji bekale to bing'eni kinde mathoth jo keto geno kuom Nyasaye to ng'ato paro ni yes ka dhi kuom Nyasaye to bobedo ka okonya kata kamano jomoko koro tiyo koda gino e wuondo jomoko mane momiyo seche moko iyudo ka ji yudore gik makamoko nyal blame ji lakini gima usni ema seche moko inyewa anadwa koro kaluore kod kaka ng'ato market gino adwako ni oganda Nyakwaro Mogajong ni wabedur jogo ma careful sana gi dinde ma walewe. Wang'eyo duto ni walamo Nyasaye lakini okabiro luongo nying din mora mora anto dinde moko tawinjo ka kata ka ng'atno ma in go machiegni odonje tawinjo ga mana kare moe makaya. Dinde moko osebiro pacho kae ma gi temo tugo gi wi pach jopiny kendo ibro yudo ka nitie dinde moko moketo conditions. Nitie dinde moko ma winjo ni kata sadaka kaka coins ok dwar kidhi e lemo kidhi mana gi noti. Nyasaye ong'eyo ni kata mana siling 20 ama siling 10 kimiye genuinely kama ne pesa miyudo the whole week, let's say ni yudo siling 50 the whole week, kigolo siling 10 ama 20 imiyo Nyasaye genuinely mane kaka obiro gwedhi. Ihingo ng'atno moloso kata siling 10,000 e wik achiel to komi Nyasaye kata siling 100
achiel anyalo wacho kamano. Wabedur jomotang' kaka oganda joluo, wabedur jogo ma kwanza boma mo antiere mopogore opogore gi wawe kuru donje dinde moko mabiro miyo watabu kaka machalo kamagie. Ere kaka miyo machalo kamae lalo nyithinda auchiel. It means ni mae miyo ma hopes mare mbele kacha biro bedo ka onge nikech seche moko ama seche duto wang'eyo ni nyithindwa genowa ka wasebedo jogo ma samoro tegno mbele kacha wang'eyo ni gin ma gibiro konyowa. To sigana ma kamayo mako wang' ahinya Boniface kalure kod owadgi jagono Jairus Otieno manogocho ne owadgi James Oduor manitiere boma ma Siaya. Wacho ni owadgi ne wuok e boma ma Siaya kata e kaunti ma Siaya tarik 30 dwe mar adek higani mar 2025 ne nitiere kod min ode Lucy Akinyi kachiel kod nyithindgi auchiel. Mawacho ni nyithindgi no nitiere kind higa achiel nyaka higni 15. Kwang'iyo dwe mar adek mano ma higani nyaka sani dwe mar wantiere dwe mar 9. Wanyalo wacho ni en mana thuolo mar dweche madirom auchiel kende. To en gino malit ahinya ka koro osewito nyithindego duto. Maduong' ne en jahigni 15 kiluwe kanyo kod jahigni 13, jahigni 10 kaito moko go ne en higni 6, 4 kachiel kod 1. Ne gin yawuoyi 2 kachiel kod nyiri 4 maduto tho. Kendo wacho ni kaluore kod sigana makamae jagono makoro dong' wuoro makamano makoro dong' ochalo ng'ama koro chunye chandore, nochalo ng'ama koro ringo mar mondo mi ores ngimane. Kata kamano wageno ni sirikal biro bedo ka ng'iyo matut e weche mag din makoch makoro miyo ji wito anyuola magi e yore machalo kama. Kopogore kod kwa Binzaro wang'eyo maundu mabende notimore bungu ma Shakahola kamano miyo ji mago ma ohewa kata 400 bende nowito ngimagi. Sirikal owinjo bende ng'iyo matut weche motudore kod din makoch. It gazet mar 4 adwa nwang'ia ne weche mag siasa Boniface. Nyaka ne Gachagua land no biro bede ng'wech mano mar laro Compton piny Kenya yiero mar higa mar 2027. Sani koro nitiere kaka ng'wech kata yamb siasa sani koro biro bedo kopogore kata biro bedo ka kutho mopogore ahinya kindigi ma koro wuok oko ma owacho ni obiro bedo ka olaro komno toka nitiere bura ma ochwale doho makoro yango ni nothiche oko e yo ma ok ni kare. Bura makamano biro bedo ka yango ka ibo bed ka imiye thuolo mar laro kom moro amora pacho kae kata oyo. Boniface. Gachagua anyalo wacho ni gie sani jomoko wacho ni onyalo chung' kaka presidential candidate 2027 mondo mi olar komno. To jomoko bende pod wacho ni ok nyalre. Maybe kawa engage lawyers mantie pacho kae ginyalo nyisowa ni to ang'o mabiro timore. But gima nyaka wang'e kaka isewacho ni nitie kes ma ochwale doho kacha kendo akia ni outcome mare biro wuok kapok ochopo 2027. Sirikal samoro is very interesting. Inyalo delay the court process. Ba burani inyalo ywa ma yud mana ko bedo ruled 2029. Chung' mar Gachagua anyalo wacho ni en gi right number 1 mar chung' laro komno mar ker pacho kae. Ting'eyo ni seche duto siasa migoyo pacho kae en siasa mar dhoudi kendo ineno kaka gisechako regroup kaka opposition. But adwa mana wacho kamedo nuoyo ni chung' margi karachiel nyaka gibed jogo ma omakore karachiel kaka opposition mondo mi giyud ni to gidwa thicho oko number 1 mantie sani machalo nadi. Okobi bedo mayot waseneno number 1 betemo goyo kwande neno ka chien kacha kata nyoro oboke ni nyondiko kaka oloko State House campaign stage neno ka kweth mopogore opogore iluongo nya budho gi ng'ato to ng'isa ni hapenje ni kochopo dwe ma higa manyien to wach siasa pacho kae biro tedore kabisa to ng'isa ni oyo sema chakore sani okine ka number 1 luongo kweth mopogore opogore kizungu luongo ni low key campaign osechakore achaka yanga kendo paro ni after by elections wantiere gogi tibiro yudo ka koro omuoch kabisa. Okang'eyo ni opposition gibiro riwore karachiel ba giung lwedo Gachagua ama en Eugene Wamalwa ama en Kalonzo. Gin gi test maduong' kabisa kizungu luongo ni litmus test nyaka giriw unity test nyaka giriwre kabisa karachiel ba gichung'nwa candidate achiel. An in my opinion mane sama bro wacho ni wan gi a strong opposition to ka gitemo ba kila ng'ato chung' kende to number 1 bro dok sa achiel ibro duoko na wach wantie kae kaka joneno
anyalo wacho kamano. Kata kamano warito neno ni to bobedo ka oloko yamb siasa yo machalo nade nikech iwacho ka ni kalure kod joneno sani koro dwaro mano mar Gachagua mar bedo e debe e yiero mar higa mar 2027 kaka achiel kuom jogo malaro komten piny Kenya. Sani koro se iwacho ka ni nyalo kelo complications moko to bende bro miyo ji omed go kwano moko mariek. Mano moriwo kanyo Raila Odinga wa Kalonzo Musyoka ka achiel kod joma moko manitiere opposition. To ang'eyo ni Gachagua kinde mathoth en osebedo ng'ala manyime ka koro wacho ni en okedo ne ratiro mago mag jogo mawuok e gwengego mago mag Mount Kenya ka bende gisebedo ka gikwedo telo mar jatend piny Kenya William Ruto. It gazet mar 6 odiochieng' manyoro jatend piny Kenya William Ruto ne nitiere kaunti ma Kilifi kama koro notimo gino miluongo kanyo ni ground breaking kata yango mano gedo mano mar Vipingo Special Economic Zone. Kama no wacho ni project makamano bro bedo ka nyuolo tije mopogore opogore kendo bro bedo ka ting'o malo weche go mago mag pura kendo neno ni oyuayo kata joket mwandu mar mondo miyo bi omed gero kembe mopogore opogore pacho kae. Dwaro mar Ruto en ni special economic zones en achiel kuom gigo mawacho ni bro bedo ka nyuolo tije mathoth e pacho kae. Boniface ma paro ni en wach maber kabisa. Adwaro ni kuonde ma kizungu luongo ni special economic zones gi magi kuonde ma jo Kenya nyalo keto biashara magi to nitie preferential rates magi yudo kaka nengo sitima ibiro yudo ni gichulo matin ni jogo moketo biashara gi kuonde machalo kamagi kendo ibiro yudo ni kata ka let's say negitimo processing mar kata mana ama nini maembe ibiro yudo ka jogo matiyo kuonde gi nigi yot matin nikech kata pigi ibiro yudo gi nengo maber. Ma en gino maber nikech obiro kelo jok mantie kuonde gi ng'ama timo biashara kama chalo kamagi obiro yudo ka en gi opportunity mar ndiko dhano mang'eny. Wang'eyo pacho kae sana problem achiel maduong' achiel kuom problems wantiere go pacho kae maduong' en weche tich. Vijande odhi school kendo gisomo maber lakini yudo ka gihangaika e bombe mopogore opogore ka nikech gionge tich. Moko kuom gi bedo gi frustrations, moko kuom gi bro chako madho yedhi mopogore opogore mamero gi kendo yudo ka ng'atno mane pache ler mane ngima kabisa koro yudre kama tek kabisa obedo mana ng'atno ma ok onyal konyo kata mana oganda mare. Job creation ama weche mag loso nafas mag tich mang'eny pacho kae e gigo mwadwaro kendo serikal osebedo ka wacho seche duto ni gisebedo ka giloso nafas mag tich mang'eny kabisa pacho kae but at the same time jogo maonge tich bende yudo ka kwan gi momedore ahinya pacho kae. Wanyalo mana miyo gi thuolo ng'ato nyo penja chien kacha ni to ka okin gadier ni Ruto bro fulfill promises manochiwo higni 2 mabiro gi nikech iwachonwa ni higni 3 machien kacha pok onge gi miseneno ni to owachona ni anaparo ni wamiye benefit of doubt nikech samoro en manyalo bedo president no ma otiyo yes but jo piny ok ne gima otiyo nikech dwaro ma japiny bende ng'eny kabisa. Miyo ananyalo wacho ni gimotimo ni mata nyalo mamiye poch gi pak nikech ageno nen gino maber obro konyo ganda mathoth sana pacho kae mantiere gwenge mag aparo Kilifi kama nyentie kocha. Yes. Kopogore kod mano it gazet mar 7 mano mar gazeni mar Daily Nation mana bathe kanyo oyango gino momiyo jatend LSK mano Faith Odhiambo ne okawo tinga mar bedo jalup mano jalup jakoma mano mar aput mabro bedo ka nono weche mag chudo ne jogo mano wito ngimagi e kinde ng'anyo kaachiel kod familia mag jogo mane oyudo hinyruok. Faith temo lero kae this is why I joined panel on victims of protest. Nyaka sani wang'eyo ni Faith ne oyiere kaka jakom mano mar LSK e yiero mano tim kanyo dwe mar 3 higa mar 2024 to wang'eyo ni kinde mano yiere kom makamano e maweche mopogore opogore notimore pacho kae mano moriwo nyaka ng'anyo mago mag rowere mago mag jenzi kendo kaluore kod kaka Faith no wuok oko ka koro kedo ne ratiro mag jogo mano yudo hinyruok e kinde ng'anyo e mano miyo medo rieny. Kata kamano jo Kenya osebedo ka seye kuom kawo tich mar bedo achiel kuom jogo manitiere e kamiti
kata airport mano chuk kanyo kod jatend piny Kenya mar William Ruto mondo tel ne chenro mag chudo. Kata kamano Faith nowacho ni tijgi kaka LSK en mano mar kedo ne ratiro mag jopiny. Ok owinjo bed ni giyiengore kamoro amora e siasa kata giyiengore e duond bura moro amora e pacho kae, to gin ratiro margi en kwero mana sirikal seche moko maricho magitimo, ok ni gidhawo kod sirikal. Boniface. En adier donjo e Faith duol ma no chung chien kacha mondo mi tim compensation ni jogo mane otimne mahundu diere mag ng'anyo mag Gen Z en gino ma osekelo wach pacho kae, kendo dhano mang'eny kabisa no kelo ywak gi ne ging'ur kabisa ka giwacho ni to Faith otimo gima chalo kamae nikech ang'o. Mana kaka isewacho, osebedo ng'atno ma kedo ni ratich oganda kabisa, kendo nuneno gima notimo during Gen Z protest. Ma ne miyo ma aparo ni neko nindi nikech kowinjo ni gima kama otimre to ng'wech osewuok e police station. Notiyo matek kabisa, kendo dhano oketo geno kuom gi kabisa ni mae LSK president ma owuok woko, mamiyo mowuok woko kabisa ni dwa konyo kedo gi weche mag ratich oganda pacho kae, ma jomoko wacho ni sirikal mantie e pap gi seche machalo kama, e telo gi seche machalo kama gi osebedo karocho. But owacho kae ni nopenjore penjo mathoth kabisa, nowuoyo gi jogo ma seniors ne Law Society of Kenya, no consult jogo mantie civil society, gi jogo machiegni kode kabisa kapoko oyango ama kapoko amua ni to odwa join duol machalo kamagie. Faith wacho kae ni dobed gino manadi ka nobedo rich, ka obedo chien to en ng'atno ma osebedo ka nie mstari mambele mar kedo ne ratich oganda. Ere rach mane motimo ko join duol ama committee manolos cha mabiro timo compensation ni jogo man sirikal osebedo katimo nigi gik machalo kamagie. Apacho ni anyalo wacho gi kokora ni anyalo wacho ni asiro donjo mare duol machalo kamacha, kendo kata mana jo Kenya mane kwedo gi machalo kamagi anyalo wacho ni ere kaka Law Society of Kenya mae duol ma ochuo gi pacho kae ma konyo jopiny kedo gi weche machalo kaka ketho ratiro margi chien kacha. Ere rach mane do timi ko join aput manolos kacha mondo miyo ng'ene ni to wanyalo compensate ji yo machalo nadi, nikech magi gige ma gisebedo ka gi fight ne gi chien kacha. Yes. Kopogore kod mano, It Gazeta mano matut kotudore kod gimomiyo Faith koro lero ni ne o donjo ya put makamano kata no yie tich makamano nyalo somo e It Gazeta mano mar abiriyo mar gazeni mar Daily Nation. It Gazeta mar aboro mar gazeni mar Daily Nation odiochieng' manyoro ne obaga Rikwa Masa ne okila mosenendo mano chalo Mbobo, kata kamano ute fwambo ne otama ni kik donj kanyo. Kata kamano aneno kondike kae ni grief anger at Mbobus Memorial. Odiochieng' manyoro memorial makamano mane obagi mane kanisa mar St. John the Evangelist Catholic Church mayudore kar dak makaren bore Nairobi kae, ne iwacho ni arita ne oket e ong'ala mamalo ahinya, kendo ute fwambo kaachiel kod cameras no koyienegi kaachiel kod jofwambo ne ok oyienegi donjo e kanisa makamano. Kata kamano anuka gazeti mano mar Daily Nation koro yango kaka min od Chalo Mbobu mano Ana Chalo Mwende odiochieng' manyoro e kinde makoro no yuago wuon par mare, no yuage kaka jala mane gisebedo godo kuom higni 33 kaluwore koda kaka ne gichako ka oja higni 18 e kinde mane nitiere skul, kendo wacho ni ne en gino malit ahinya kaluwore ni en nong'eya ng'eya kaluwore ni wuon par mare kata jaode owito ngimane kokale social media, kendo koro oseyo ni nitiere online platforms moko kaachiel kod ute fwambo moko ka koro kwayo mar mondo mi obed sensitive, kendo kwedo gik ma jomoko sebedo kawacho kaluwore kod tho kata nik mano mar jaode. Boniface. En adier kaka isewacho, lawyer ma nyinge en Kialo Mbobu nyotimre kwa masne paro ni bore Nairobi kae, kendo wan kaka jofwambo nyowitwa woko nyok dwan wabed kama chalo kamacha. Wamedo mana wacho ni wachiwo mos makende ni familia mar okil Mbobu, kendo wach momako wang'a kabisa kae en ni min ode wacho ni nyathine wuode noneno
noneno news no ko break e TV kendo wuon kata pok oneno, kendo kata social media noringo kabisa mondo break that story kata ka en owuon pok ong'eyo gima notimore. Aparo ni wach ma kamae nokawe gi buok kabisa. Nyamin gi maduong' bende wacho ni nek mar owadgi en gino mokelo lal kabisa e ngima margi, kendo wacho ni jogo manonege ama joma notimo wach ma kamae mi kendo kik gine kwe e ngimagi. Gimoro kendo manyo mako wang'a kabisa en ni wang' dede mwan go e bore Nairobi kae, moko kuomgi ama mang'eny kuomgi ok ti kabisa, kendo ibiro yudo ka nitie mahundu moko mabiro timore ma polis biro struggle kabisa mondo neni to gi yudo jogo ama gindhiyo jogo motimo mahundu gi e yo machalo nadi, ama mako jomotimo mahundu gi biro bedo matek kabisa, nikech wang' dede mwan go pacho kae ama e bore Nairobi kae mang'eny gi ok ti. But waripo wapenjre ni ok giti nikech ang'o. To wasebedo ka waketo pesa mang'eny kabisa, ama county government ma Nairobi osebedo ka keto pesa mang'eny kabisa e weche mag keto CCTV kuonde mopogore opogore. Ng'eni CCTV e gino manyalo konyowa seche duto ma mahundo timore, ng'ato tiyo gi nyawadgi, ng'ato tiyo gi ng'ato mondo odhi oneg ng'ato e moko winjore kaka mae. En mana CCTV osekonyowa chien kacha, nitie cases mosetimore machal kamagie ma CCTV osebedo ka konyowa. Oripo wan kaka jo Kenya, oripo koro watang' kabisa. Gima anyalo wacho kendo en ni sekta mar boda boda waneno kosiem wang'gi kabisa, nikech gine mitiyo kodgi e timo mahundu machalo kamagie. Dibed ni wantie gi jonjore sekta mar boda boda, to kamano timore to ang'o wanyalo timo mondo wagol oko joma richo sekta mar boda boda mondo wadong' mana gi joma beyo kende manyalo ting'o kaka wadwaro. Ka odiochieng' manyoro Memorial Service ma kamano bende koro noywayo jotelo mopogore opogore pacho kae, mano moriwo gai mar doho Martha Koome, Chief Justice machon David Maraga, min od jatend Kenya Rachel Ruto, jatend Law Society of Kenya Faith Odhiambo, former Attorney General Amos Wako, kachiel kod jotend siasa mano moriwo kanyo Eugene Wamalwa kachiel kod Kalonzo Musyoka. Ka koro Faith Odhiambo ne osingo ne familia ma kamano ni gibiro bedo ka gimedo kedo kodgi mar mondo mi ginene giyudo ratiro, kendo jal mane onego Chalo Mbobu maki kendo olune okang' kaluwore kod chike, okang' mager kaluwore kod chike ma pacho kae. It gazet mar ochiko kanyo bende sani koro nitiere ywaruok mosebedo e kind National Police Service Commission kachiel kod National Police Service. Ka koro nyaka sani odiochieng' manyoro kamiti mochung' ne wechego mag arita e od bura mamalo ne ong'iso mano National Police Service Commission kachiel kod National Police Service mar mondo mi gine kaka ginyalo tieko ywaruok manitiere kindgi, mondo koro gichwal chenro mano mar ndiko e tich obila 10,000 mowinjo bed ni ndiko. To ang'eni ywaruok makamae biro kaluwore kod ni ng'a mowinjo bed ni ochung' ne omenda mano madero miliona 379 mano mar timo recruitment mag obila makamago. Boniface, aparo ni ywaruok makamae ok en gima ber, nikech aparo ni wachni nwawacho chien kacha mana biro kae last week, kendo ne by then ne giwacho ni wadhi yango nafas mag tijegi odiochieng' maluwe mane en tich ang'wen. Mano ok apar ka en gino mosetimore. Kama chopo kama jogi koro imiyo ultimatum ni wamiyou ndalo 2 mondo muwinjre mondo wane ni to nyithindo wagi wanyalo ndiko gi tich polisi e yo machalo nadi. Anyalo wacho ni en kero gima tek kabisa. Magi jok moseluong nyaka giker State House kacha mondo gine ni to ginyalo timo nang'o mondo wane kaka wandiko nyithindo 10,000 gi mondo ne kaka nyalo miyo Kenya arita kwe. Adwaro nyiso National Police Service Commission gi the police ni duolo mar police ni ywaruok machalo kamagie gin gigo ma japiny ok dwa. Japiny odich kod ng'eyo ni to arita mare mar kwe nyalo bedo machalo nadi. Japiny odich mana kod ng'eyo ni to kowuothe barabara ng'ato nyalo maye simu ama ng'ato ok nyal maye simu. Japiny odich mana gi ng'eyo ni environment mentiere cha jonjore moko ni kanyo ama jonjore moko onge kanyo. We need more police service people mondo ne arita marwa mar kwe obed maber. Seche duto karita mar kwe kaunde duto mwantie ni maber, tiyudo ka kata mana biashara biro dhi mbele yo mowinjore. Programs wa duto kan kaka dhano biro yudo ka biro dhi mbele kaka wadwaro. Ok dibed morwa kaka jo Kenya ni seche duto ka wuotho kata mana street mwantiere gi
to iwuotho ma kiluora luora. Gimoro nyotimre town kae ma mine ma jomadongo maya gik moko yo moko winjore. Mago gin gigo ma kora paro ni ok wadwa jogi onie kaka nyalo winjore e ndalaria momigigo mondo gineno to ginyalo konyowa nadi wan kaka jo Kenya madwaro rita kwe. Adon watiek nonro mar gazet okinyi makawuono ni gazet mar 10 bende nyakora Muge Jwang nyalo somo kaka doho mamalo wito oko dwaro mano mar apisa Jamin Buche mano ODPP mar wito oko buch mibadhi mano mamieno jatend migawo mar saga kod ohala matinde pacho kae Wycliffe Oparanya kalore kod buch mibadhi mano madero milion 56.7 makwake. Adon watiek kod Machinglo kata katun manitiere it gazet mar 13 mano mar gazet ni mar Daily Nation. Machinglo makamano adon wanene achiel kachiel mar mondo minyakora Muge Jwang bende nyalo pongo gi wiye ni to en ang'o kata e jagoro ne temo goro ang'o kalore kod Machinglo makamano koyude to obedo kwa kete ya achiel kachiel. Kata kamano Boniface Machinglo makamano no ka nitiere ji moko adek ma otingi e apiko to kwang'iyo ja apiko makamano nyalo bedo ni otingo gimoro kanyo machalo arungu moro manitiere kod kuthe to sura mag jogo ma otingo bende nyalo pongo gi wiwa ne gin jomage. Boniface waneno okabilongo nying ng'ato but aparo ni nyakore Muge Jwang neno maler kabisa gin jodito kabisa e serikal e sekta mar rita kwe pacho kae. Ng'at mariembo bodaboda ni to chalo ng'at ma janjore kabisa kendo tingo luth marabet kabisa kendo bodaboda neno ndik ni rog bodaboda nyakore Muge Jwang inyalo pongo gi wi gik moko setimre madongo kabisa pacho kae. Dibed ni gigitimore to serikal nitie to neno to onge gima gisetimo mondo gikony gi majapiny. Nyandala nitie jabodaboda moro manyono negi yo marach kabisa. Nyasaye oket chunye kamokwe. Lakini cases machalo kamagi osebedo mang'eny kabisa kendo jabodaboda ma nyawuoyo go ng'isa ni sani en riski kabisa operate bodaboda manyien moloyo ng'atno man gi bodaboda moti. Magi timre kamae nikech ang'o? Does it mean ni wadwa nego sekta ma bodaboda nikech sama ok udwa ni jogi oriem bodaboda manyien? It means no dhano ok bi nyiewo bodaboda manyien. To sekta ma jobodaboda ama jogo mauso bodaboda kaka watu kaka mogo does it mean nwadwa nego sectors machalo kamagie? Ochopo sama koro serikal oripo gol wang'e woko ama gol koke woko mondo gine ni jogo maricho e sekta ma bodaboda ni gindeyo kendo gitwe ama gimiyo kum mowinjore. Anyalo wacho kamano. Nyakora Muge Jwang inyalo neno Machinglo makamano to imbendi ipongo gi wi me omanisha ang'o ka bende odiochieng' manyoro jatend migawo mochung' ne weche go magarite pacho kae mano Kipchumba Murkomen e kinde mano loso e kinde International Identification Day Celebration e kinde jukwaa la usalama e kaunti ma Homa Bay ne wacho ni sani koro dwaro nitiere mar mondo me jobodaboda gin bende oket gi mesa mar poro weche kotudore kod arita e pacho kae. Boniface wachni mogik kawatieko. Anyalo wacho ni nitie sigana moro paro nyao liet kabisa chien kacha jafwambo wadwa moro nyao timne mafundo kabisa kaunti ma Homa Bay kalure gi sigana moro manyo ndiko. Anyalo wacho ni en wach marach kabisa wan kaka jofwambo ripo miwa ruhusa mar tiyo tijwa maonge restrictions mora mora nikech wanie wang' jopiny. Pok wang'iso gigo maricho matimre kata e gwengewa mantie chien kucha to wabro wuondo kwedo kabisa gima nyo timreno kendo chungi jafwambo wadwa manyo timne mafundu marach kamacha. Otherwise Nyasaye ogwedhwa wabed yudo chieng' maber. Erokamano ahinya Boniface Otieno kuom kawo thuolo mar okinyi makawuono ibi walidhi gazet nyakora Muge Jwang gazet mumori e kind Daily Nation kod The Standard inyalo dhi nyiewo ibedo piny e somo yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yo madindo gi sani nyawadwa Sharon Ong'ao bro bedo kata yie twak e chenro mokwongo mano mar Rupiny warom kendo kagoro mokanyo sadek e kinde manga kelo ni chala mar fwambo kik idhi mabor.